Rango malongo e tielo machielo chike motenore gi weche osuru mijuogo omenda mioro ne oganda mantiere pachoka kowuok e pinje maoko. Ma en ote mochiw kotendo koda ng'ur ma bende oganda modak e pinje maoko osebedo ka chwalo ka giseyo omenda mijuogo gi e kinde ma bende gioro omenda ne oganda gi pachokae. Andondego nigi ler mathoth. Gikone to koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua olero ni migawo mar weche omenda e tudruok gi duol ma ochung'ne solo osuru pachoka KRA kaachiel gi migawo marango chenro mag oganda ma pachoka ma odak e pinje maoko osechako yango okenge mong'ith madhi neno ni chik mar juogo omenda ma ioro ne oganda pachoka kawuok e pinje maoko odo malong'o. Oganda ma pachoka ma odak e pinje maoko kaka Rome, Brussels, Colombia, Angola gi Afrika ma milambo gin moko kuom jogo mane owuok oko kendo nyiso ng'ur margi ewi kaka ijuogo gi omenda mathoth e kinde ma gioro omenda ne jogi e pachoka. For us to get support from the diaspora in terms of remittances, we must sort out the issue of double taxation. So I want to assure you that the various laws are being looked into, and a comprehensive review is being undertaken by the National Treasury in conjunction with the Kenya Revenue Authority with a view of getting a win-win situation where you don't suffer double jeopardy, where you are taxed here in Germany, again when you send money to Kenya is taxed once more, because it doesn't make sense. Rigathi e kinde limbe mare piny mar Germany oyango ni Sirkal oikore timo duto neno ni odewo ywak oganda go ka nonro ma okalo mane opedhi gi bengi mar Central Bank of Africa noyango ni omenda mane ojuogi oganda go eko kochopo dwe mar 9 higa mar 2023 en dola milion 340,444.18 e higa mokalo. Omenda mane ochoki e solo makamae ka okalo ijuogo oganda ne en dola bilion 4.3. Kama ne obedo yor juogo kata yuto man malo e higa mokalo kipimo gi omenda ma piny owacho ne ochoko ka okalo e weche limbe man en dola bilion 1.85. Rigathi kata kamano tiyo gi thuolono mar medo jiwo oganda go eko mondo sir chenro mag Sirkal ka okalo rwako dongruoge gi paro ma itayo gi Sirkal. And I want to request you that you support us as a government. We work together, and I'm sure that if we have that partnership, we must stamp our authority in terms of our presence, having the best quality coffee in the world here present in Germany. Olero ni Sirkal ma pachoka gi mar piny Jerman ne obago twak mar yango thuolo mag tije maromo 200,000 ne jo Kenya e bero chopo kare wechego eko kata chenro mag yuto margi. Omedo lero ni hera mantiere kind Germany gi piny mar Kenya en mano mathoro mare en mar bero weche mag uchumi. And we want to develop that friendship to the next level. Economic friendship. Friendship based on mutual interest of the two people of the two great countries. So your presence here, again, is an indication of that friendship. Ponono ni piny owacho duoko chien omenda mijuogo miore pachoka kowuok e pinje maoko, oganda modak oko biro yudo fuong'ruok maduong'. Andrew Ondego, Ramogi TV.